Odhi nyime nyaka romo gi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok ne apisas madongo e migepe mopogore opogore mag kaunti no. E lokruok ma kamago, Wanga odaro Jack Obonyo ka ogole e migawo mar ochumi mag nam kata Blue Economy kendo chwale dhi bedo e apis, e apisi kata apisa maduong' e migawo mar ohala kod kembe. Judith Ombok owuok e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto kendo dhi e migawo mar pur. Joshua Orero ema koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar dongruok mar alwora mag nam kowuok e migawo mar ohala. Samuel Orero owuok e migawo mar pur kendo koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar keyo pi e puothe kata irrigation. Ka Dolphin Ochere owuok e migawo mar somo kendo dhi e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto. Kennedy Ojala ma osebedo kaka apisa matayo jokanyo kata jokanyo kata stakeholders dhi e migawo mar mwandu manie lowo kod ochumi mar yor lony ka thuolo mare ikawo kod Maxwell Omenda ma osebedo e migawo mar somo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro chwalo kwayo ne od bura mondo